Governor, we have enough signatures. We passed the threshold in the 5th minute of collection of signatures. We already had the minimum required 42. We want to ensure that we are not going to take the motion with 42. We are going to take the motion with 100 signatures. We are ready to take back the county in terms of ensuring that we have order and dignity among Nairobians. So, as members of County Assembly, we've ended up carrying the burden on behalf of the executive. And that's why we are here today, to say enough is enough. MCS gokoni gitudo Governor ma Nairobi kod ketho bura monywando tije mokwamo rem chiwo duoko mag barupe kata simbe machopone chiwo chudo ne jotije mag county chido mar alwora e boma ma Nairobi rem bedo winjruok mag dongruok kod MCS e kind mamoko. We are not the people who do the roads. We are not the people who buy medical facilities. We are not the people who pay bursary or provide bursary. You talk about infrastructure, we have seen how the roads around Nairobi are dilapidated. We've had an executive that is unresponsive. When you do letters, no response is coming from the executive side. When we allocate budget for bursary, again, the same budget is not realized. And I think it's only fair that we demand that garbage are all collected, that all the Nairobi infrastructure is taken care of. Wikopo ni ng'ato tiyo kod MCS go mondo thich Governor Sakaja oko. Giko ni onge lwedo mopondo. Mak mana ratiro mag jodak ma Nairobi kokalo kuom MCS mage. Of now, we demand that Arthur Johnson Sakaja exit as the governor of Nairobi, and he is taken care of through an impeachment process, which we have launched now, and we are going to ensure it is a members-only driven process. It is not influenced by any private person. It's not influenced by any contractor. It's not influenced by any leadership person in the leadership. Magitimore bang malingling moko nyiedhore ni Governor Sakaja yandio rado kod ogai mar ODM Raila Odinga kata kamano. Mathoth mag romono to pod nie bomesa. Gino ma MCS go koni ok negi chik negi itgi kata matin. So if time comes and Honorable Raila Amolo Odinga feels like he has something to say, of course, he will speak. But right now, let's not ride on any speculations. And same case applies to His Excellency, the President of this nation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migao mar somo loro skund primar ma Seventh Day Adventist Narok bang' yude ka japuonjre mar klas 6 ong'ad ng'ute e kar nindo kapoko odhur ringre cho mar skundno. Kaka yuto muinlerono ringre japuonjre ni osetere kar kano ringre ma Narok level 5 e kina pod itimo nonro. Achich maduong' nitudo kod nek ma kochno en chukdar mar skundno kendo osemake ka rito chwali e doho. En kuyo kod ywak e skund primar ma Seventh Day Adventist e county ma Narok. Kuyo ma okel kod nek mar japuonjre ma jagrade mar 4 ma jahigni 10 ma pok oyang nyinge. Japuonjre ni kalore gi kaka oyud ringre cho chal ka gima ong'ad ng'ute e kar nindo kapok ochwali e cho mag jopuonjre. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Alipatikana amechinjwa katika hii shule ya SDA Central. Napata mtoto kuliwa gani ya choo. Na chino kaa kuku. Nikuuliza dana utiku kuamkia leo. Skundni jodake alwora ni ywak ni onge kod arita makare. Kalore ni kata mana alwora oko geng' maber. Bende skundno tiyo kaka mar dak kod dok dala mano day and boarding school. Kata kamano e register mar migao mar somo to yangore ni ok gindikore kaka skul ma uwinjo jopuonjre odagie. Kuanzia fencing tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa, na wazazi watatuia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. This school has not been registered as a boarding school. It is actually registered as a day school. Achich maduong' ye nek mar japuonjre ni en chukdar mar skundno ma osemaki ka nonro mar nek nyathino osechak tim. Nyaka sani ringre ne oseterie kar kano ringre ma Narok level 5. We are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here.
and we'll leave that to the DCI to investigate. Tunaomba ya kwamba serikali yetu wachukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika. Ringre japuonjre no ibiro dhi Kisii kama dala gi nitie. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakana prario nyakoro mga juang bang sa adek kamaro tieno chendo eno imore do kamano komedo kete Ramogi TV ananoka Jalango Otieno. Chone jok mayod gi mibadhi to maka moloyo to governor moko tiyo gi pes jopiny marach ahinya. Miyoko yudi ntiere makosa to wacho ni omagi amaka. Beano kanyo ote mano mara Julia Uwoka Sembo wacho ni wuoro kaka Kenya ochomo mtaro. Mandela Oniala kanti kanyo Kibiri Ward wacho ni pochi pagana jatend piny Kenya William Ruto kuom wacho gi timno obedra nyisi na jotelo duto mondo kagitiyo to kik giyak mwandu jopiny ne the gi kendgi to mos kenene jonyuol ma owito nyathino mowito ngimane Narok. Kaito mwalimu Joseph Oyo mar din Kopere kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho ni Kenya ka mibadhi ok nyal rumo nikech jomoyud kod mibadhi onge gimetimonegi manyalo miyo jomoko bed kod luoro. Mano pache gin kanyo gi Kasuku Waindi ka gin Kichari Agwasi West rokamana hinyo wacho ni gilamo ne piny Kenya mondo mi weche odhiye makare. Eno bende kanyo ote mara Devina kachiel gi Bernard gintire kanyo Awendo mano Devina Nyomi. Wayo matinya kwara mga juang chenro eno imore kipidi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Icha gweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Saa
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil. Remora mora. En ranyisi ni ringre ni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringre ni temo nyisi. Kawakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo tulo ne omedo kwa kaluora mar gweng' ma Tipis mane tong' Manarok gi Nakuru. Tinende udi mamoko adek owang' ka okale tulo ma omuoch kinde jodak mantie alwora no. Romo mar kelo kwe ne obagi kind jotelo mag dhoudi mayuare kendo commissioner ma Nakuru Loyford Kibara wacho ni giyiere ni tulo no ichungo kendo sirikal dhi kawo okang' ne jogo matiyo monj makamago. Walikuja wakachoma nyumba yangu na documents zilikuwa kwa nyumba. Kuna kondoo zilikuwa huko kwa uwanja ambazo ziliibiwa pamoja na mbuzi zilikuwa kwa shamba. Walikuwa wanasema Kenya tunaulizana ni stima. Sasa Kenya Power walifanya juu chini wakaleta transformer na wakawaekea. Sasa sisi watu ya Msoarami maonara kutunauliza na sisi tuliulizwa nini? Tunaomba amani. Maana amani ni jambo la maana tukidumisha. Kwa hivyo tunaomba mandugu zetu wa upande ile lingine tuwe na amani na wengine wa upande wetu tuwe na amani. Amani ni kitu ya maana. Amani idumu hata kwa sababu ya ndugu zetu, tuendelee kama kawaida, tufanye kazi kama kawaida na tuende mbele. So sisi kama Wamasai, sisi hatuna shida yoyote, hatuna masumbuano yoyote na tunasema wacha amani iwe kila wakati. Gwenyruok no bedo hekita neno mano chiugi joneno moke bura mar lal mar jalupo Brian Odhiambo ma pok oyude nyaka ne lal dweche 8 mokadho. Joneno ariyo ma ochope nyim jong'ad bura Kipkurui Kibelion Manakuru ne ogwenyore paro kano penjigi mondo mi gisiemie kendo giful ka bende ging'eyo apisa moko mane ni e nyim doho. Kata kamano giduto giyango ni Odhiambo ne omake gi apisas marito le mag bunge tarik 18 dwe mar achiel higani. Do nyiso jodito mag KWS bade Manakuru chope doho chieng' wuok tich. Was extracted and properly served it. An appeal issued for him to testify today. Number 2, as has been indicated, must be present. Kumachela ni apisa mochung'ne kar kano gi lweny tesendo bila ma Central Frederick Okapesi okwedo weche mosebedi ka ilieko ni nitie chenro maling'ling mar pando nonro mar bunde ma itudo gi nek mar Rex Masai. Okapesi onyiso doho ni pogruok manitiere e andika ne otimore e yor both kendo onge kod dwaro moramora mar pando neno. Oyango ni adier ni nitiere kikruok e andika go ka olero ni nitie chenro mar loso gi makare. Masai
Nowito ngima tarik 20 dwe mar auchiel tok ne chiele kod magina mar apisa mar obila e kinde ng'anyo manobagi e chuny boma ma Nairobi. Are you the one who made the alteration? I'm the one who made that alteration that very morning. That very morning? That number 3. That number 3. Yes, Your Honor. So, are you the one who wrote other than the signature? That's my handwriting, Your Honor. The responsibility will rest on the person whom the judge Amari had issued this fire. And how does one determine that? The judge Amari will explain. When I asked him, he said that when he saw that the corporate angel signed, he did not sign. He did not sign. But he was supposed to have signed. I have used the whiteout for the purpose of correction. Your Honor, let us be logical. Yes. These are manually generated documents by my own handwriting. Very well. Which are subject to mistakes. I remember the time President Uhuru Kenyatta, when he was the Minister of Finance, there was computer error. Moko mjodak e gwenge mag Kitugura e ward Mabukira Central e sub-county Makuria West Osolo omenda mar gero class mar jopuonjre mag nursery e skul primary mar Bishop Mongendi Kugitura mondo mi ores jopuonjre 80 mosebedo ka somo e lwasi marach kagiwacho ni piny owacho sani ojongi. Marwa ma Migori Jojuma ntiere kod ler. Kada bed ni ten county ma Migori osego kenge mopogore e kinde mar higni 13 ma okalo iketo gik madwarore mondo somo e skunde mag nursery kata ECD ma oketi e lwet counties odhi nyime makare pod nitie midhiero makoni kod kocha. Nok mar jopuonj kod nok mar kuonde somo ne jopuonje mag nursery gin moko midhiero ma pod okwako somo e nursery e county ma Migori. Sikun primary ma Bishop Mugendi Kigutura madre e gwego ma Kigutura e sub-county ma Kuria West gin moko sikunde ma jopuonje mag nursery pod onge kod kuonde somo malongo. Na viongozi lakini wametusahau. Watoto wetu wadogo wamekuwa wengine hata wakuji shuleni kwa sababu ya barabara, kwa sababu darasa linanyesha. Baada ya miaka 12 ya serikali za ugatuzi, Kugitura hawajawahi kupatiwa darasa hata moja. Jopuonje maro 80 osebedo ka some class ma obasi kod mabati kaka takombe malongo ma jopuonje nyalo bet e skul ni bende onge. Shuleni hapa tumeambiwa kuna watoto zaidi ya 160 au ni PP1 PP2 hawana sehemu ya kusomea. So ni aibu, lakini kama ilivyo adha ni kwamba we must become the change we want. Kalore kod lwasi marach mar somo ni jopuonje mag nursery moko mjodak e gwego ma Kuria West osewuok oko mar choko omenda mar gero klas ne jopuonjre mag nursery mondo koro gibed kod lwasi maber mar somo e skuli ma Kigutura. Watoto wetu ndio wanatuchengea, serikali imekataa kutuchengea, mpaka watoto wetu wamejitolea kuchengea shule yetu. Hata tunashangaa kama ndo mazingira wanaosomea, tutasahau ile kauli kwamba elimu ni ufunguo. Kwa hili darasa, hii elimu sio ufunguo tena. Haya ni mageti ya kwenda jehanamu haya. Tumeamua tutajenga darasa la kubeba wanafunzi 80 na hii ni kazi itaanza mara moja kuanzia Jumatatu. Na tatafuta marafiki wengine ambao tumesoma, tupo huko nje, wazazi mmetutuma. Mtawatafuta na wenyewe waangalie namna gani wanaweza wakasaidia. Hatuwezi tukawa tunakaa huko Nairobi wakati wadogo zetu au watoto wetu wapo katika hali hii. Jakom mar board maskun paiman ma Bishop Mugendi Kigutura Zefania Mokenya wanjo puonjege osebiro kod lwasi marach mar somo kabende koro gimor kod okang' moka kod mokumo ganda mar konyogi e gero klas. Shukrani kwanza kwa ajili ya well wishers ambao wameweza kujitokeza. Haikuwa rahisi kwa sababu ni muda hili jambo tumeweza kuliangazia. Hii sio siasa, hii ni community imeweza kujitokeza. Machogu Kiboy mejeda gwego ma Kuria West okono ten county ma Migori nokoyudo puonj ka ukumo kang' ma okaw kod oganda giwegi mar gero klas ne jopuonjre. Iwe ni changamoto kwa wahusika wakuu ikiwemo waziri wa elimu, mji mwenyewe anaitwa governor, kwamba isiwe ni kila sasa ni kitu cha sisi kuwa tunachangia miradi kama hii. Migao masomo county ma Migori kar kamano wacho ni MC ma ward Mabukira Central ema pok ne owachnegi ni nitie dwaro mar gero klas e skul no.
Kata mana chike ma pacho ka yango ni oganda giwegi kao kale chenro mar kao pacho ganda kata public participation emonego wa chenro mag dongruok magidwaro mondo kotimnegi kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jolupo e dho wedhe moko mayudre kar chung' od bura ma Suba North gi Homa Bay Town ni kod luoro ni chenro maggi mapile e nam Lolwe nyalo bedo kod ng'ikruok kaluwore gi buya mar anyuonge kara Ford ma sani medre e dho wedhe go. Jafo mar Wali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Kuom jolupe dho wedhe mayudre e kaunti ma Homa Bay chako bedo kod luoro ni chenro maggi mapile nam Lolwe nyalo bedo kod ng'ikruok maduong' kaluwore kod buya mar Ford ma sani koro osechako landore e dho wedhe magitiye. Buya mar Ford no oseni e dho wath ma Kisaka, dho wath ma Ndhuru kod mano ma Kamuoye kar chud bura ma Suba North kaachiel gi mano ma Koginga kar chud bura ma Homa Bay Town e kind dho wedhe mamoko. Jolupogo ka otelnegi kod mano Amuai ywak ni buya no kethonegi tonde mag lupo ka kuondegi ma gigowe kod yiedhigi bende sani koro pong'o. Kar go odino nwa ma yiedhi ok go e yo maber, ok wayuk chiro e yo maber gi rechwa ka wabiro ka. Kang'o wuok gimoro chakre sa 1 sa 2 koro wan kaka joma ae loka cho sechego okethona wadonjo e mier seche maricho. Koro rechwa kethore makata sani aparo na abiro gi rech moro kar ka osekethore nikech ko sikri kocha ogo en dho wath. Ford achiel ni wayudo ka e kinde ma en kodwa ka obiro diere no wan gi shida moko bende mopogore kit ngimawa machalo kaka malaria mikelo nwa kod suna ma Ford kelo. Buya mar Ford no bende keto ngima jolupe andaki ka giwacho ni nyalo dino nam Lolwe ma bende nyalo miyo gikwame chuny nam kod yiedhigi e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo ka thothgi bende ywak ni gigi mag lupo kethore kaluwore kod merruok mar buya ne nam Lolwe. Okelo gimiluongo ni Anopheles mosquito ma gino kosebiro to miyowa malaria. Okawo tonde mag joyiedhi, tonde mochiki, okawo koro dhi godo. Koro jogiendi kar mondo mi giran at a profit, koro giran at a loss. Yamo ka ok oloko to ok onyal yudo thuolo mar wuok mondo mi wadhiyo. Koro wane wakwayo ni ka sirikal nyalo konyowa kaka onyalo golonwa Ford ni oko mondo mi ka wadhi kata e lupo to wayud thuolo maber. Kata odoko ni jolupo to ywak nikech maliyo chomogi gi ng'ong'o kaluwore gi medruok mar Ford e nam Lolwe to nitie joma buya mar Ford kelo negi yuto maduong' kendo gombo margi en mondo mi omed tweyo nam nikech gigolo nyapos kata rech matindo mitiyogo e mako mbuta e nam Lolwe. Ford ni berna nyaka nobi an gi lokruok e oda nikech an e mama to an e baba. Amondo ka sa achiel okinyi tatengo nyaka sa 11 ka galufuna chiwo baage dho nam ka. Kadhi ot nyithinda mor gi chiemo, skul be ne gionge gi books, aseng'iewo ne gi books sani gidhi sikul. Koro an gima wacho ni Ford ni omed biro nwa bira mondo joma onge tich kaka an kama anyalo yudo kaka konyora e nam ka nikech okonya, oberna. En gi pogruok matin, nitiere joma bo miyo kech to nitiere joma bo miyo chiemo. Koro anyuongi ni gine nyapusi ni ene mako make tidhi imako kode mbuta madongo ka. Director mochung' chenro mag lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay Jojo Koth wacho ni buya mar Ford no nitie kinde mobiro nam Lolwe kendo yame mosebedo ka ywayo e dho wedhego. Nitie ndalo moko ma odok kaka yo Kisumu kocha Nyakach Kano seche moko ngiri duoke Homa Bay koni. To Homa Bay koni wanenega ahinya dwe mar 5, 6, 7, 8 ka. But nitie ndalo moko ma jo kari ndalogo niluongo ni kari but sani en kalro noloso kudni moro iluongo ni wevo gi dho Kisungu mano chame sana, mano duoko namba ne piny. But pod waneno ka ubiro nikech yudo ka nitie jok mapuro maketo fertilizer e puothe e alwora mar nam. Sama koth chwe to ula mol gi fertilizer gi kadonje i pi, koro ing'eni ma bedo kaka mbolea mar gini. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Bad migao mar mwandu mikunyo Hebulo osingo mar chwalo apisas magie gweng mar Amula e kar chung'od bura magem marango chal mar kar kunyo mula kanyo. Motelo ne chiwo lesen mar kunyo mula ne kambi mar Shanta Gold mosenyiso dwaro mar tao chenro mage kanyo. Mabiro bang' moko kuom jopiny e gweng'no chwalo ng'ur margi ne kambino. Ne kambino geto daro gi himir kendo chako chenro mar kunyo mula kanyo gino ma kambino kwedo ka giwacho ni nyaka sani pok giyudo lesen mar tich. Kalore kod chikene Maurice ma en apisa mochung'ne mwandu mikunye Bolo oyango ni gisewinjo ng'ur mar jopinygo kendo gisingo ni onge chenro mar kunyo mula mabiro dhi nyime kanyo nyaka sirikal kuong winj ywak jopinygo kendo yud ler kowuok kuom kambino. Watimo kunyo mar mula e Ramula ka mondo wang'e ni communities to wacho nang'o kalure gi luoro mang'in go kata ber mabro betie. To gima duong' mwang'eyo en ni ere kaka kunyo mula no inyalo time yo makare mar rito alwora kendo rito nyaka ratiro mar dhano kata ratiro mar oganda. En kama duong' medwani mondo mi odarie ji. Wapenjo ni to kodarwa waji mang'eny gi wadhi kanye. Wapenjo ni to kodarwa mond liete gi nyithind kiye gidhi dwaro lope kure ma gidhi dakie. To jopiny to osebedo gi ywak. To adier makende en ni nyaka sani poka giyudo lesen mar kunyo mula ei area mar Ramula. We have had their concerns that mostly relies on consents, and we will tell the people of Ramula they should not worry. A technical team will come and verify all the consents that were taken. Some people are claiming some of them were fraudulently taken. Thuolo mwaka yo machielo nyakoro Magajuang noka Benta Charles wacho ni wach mar nyathi ma otho kata machal ni onegi no late nyaya, yani openjo ni kata ng'ama no winjo koywak dibed ni ne onge adier. Haya, enoka wuoda hero wacho ni entiere kodwa, wacho ni gimo tame Nairobi governor oktine jopiny to seneta ma Nairobi to oklose wachni, wacho ni okiane ma bedo nade. Katiba no Florence Cartel wacho ni entie bondo kata kamano wacho ni nyathi matin otima ng'omo minegi kamano e yorno magalagala. Wacho ni en gima lit ne anya entiere kanyo Bondo town. Mena witi jarodi wacho kanyo ni entiere kodwa gosiepegi. Pia jachuma wacho kacha ni entiere kodwa en beno dhia makawuono bende aneno Honorable Ajali Jarongo wacho ni ndiko kanyo gi kizungu kata kamano duto mar wachno en ni odwa ni piny owacho ong'iye wach ming'iyo godo wechego maga harita mar oganda hiyo makare mana ni oganda obedo kod arita mondo mi nek makoch kik bedie nek go mamine thoro bedo kagi kacha yudo oganda wito ngimagi e yo ma ok owinjore. Eno bende yor otemare Elijah Mashal wacho ni rawere thorume Kenya makiny to wakiani chal nade ujong'ie wechego magarita mondo oganda obed ni ong'eyo ni arita margi ni kama kare. Oyo matinya koro Magajuang waduok kod mago mag tuke kikidhi mabor. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed.
Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile. And a beautiful smile is a healthy smile. And nothing should ever get in the way of that. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia chologore nyaje nung'ani sandi nang'o nyako chia nigi yere kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo ka no kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama sikiza tuni yako. All you need to do is to dial *811 *343#. Asante. Mgajwa riwruok jotugo mag pool e pacho ka kwayo